Bende ng'eyo ni Kenya en namba 4 piny Afrika kuom golo olemo mar maembe. Jumani adwa nanyisi ni antie Siaya County kamoro ni Nyang'oma Kogelo. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoyo kit olemo mar maembe. Gin ang'o ma in iwuon ing'e ewi olemoni? Daktari nyisi ni pile pile ber kitiyo gi olemo odiochieng' achiel. Bende isepenjori gimomiyo daktari wachoga kata nyisi wach machal kamano? Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile denda ni Alori nyaka Black machiegni. Idonjo. Adonjo. Komano. Idhi nade? Aber. An bangima kabisa. Aneno ka kawuono akiana chak gi macha. Kosa chak gi maembe ni. Kawuono aneno ka dhi chamo maembe kabisa. Idonjo kawuono ibo chamo maembe kaka ihero. Yes. Wada. Winjni olemo mantie maembe wan gi kidienje mopogore. Anya kwano 1, 2, 3, 4 anya kwano kidienje 5 kuma chungeni. Gimagi mang'eny we japuro nyiswa kaka en owuon. Gimomiyo noyiero kidienje mopidhogi. Koro odiochieng' ma kawuono en mana puonj kende. Dong. Erokamano. Aya, koro wachako gi kona mane? Wachaka kama wantie ni. Adaher ni nyiswa nyingi kuma wantie gima kawuono timo. Erokamano Adori. An iluonga ni Joseph Agunda. An Nyang'oma Kogelo, Lego. Kawuono adwa puonjo wach ma kaka ipidho mawembe. Olemo ma maembe asebedo kapidho kuom higni 10 mokalo. To bende asebedo kapuonjo jopur kaka ipidhe kuom higni 20 mokalo. Koro en olemo ma alonyie maber. Okawo kinde marom nade mondo from flowering monyag maber ma matunda obede motegno kaeto kaka inyakaye ma use chiro? Maembe ma wapidho en maembe ma iluongo ni grafted mango. Ma kipidhe to thurwa ka chakre higni 3, 4 to chako nyak. Koro ok okaw ndalo mang'eny kaka ji paro. Mak mana ni ma ok grafted ma kawo higni mang'eny. To ma grafted ni to kawo higni 3, 4. To kawo dhi mbele to kachopo higni machopo 5, 6 to koro en maembe mokoma ma koro nyalo nyak maber ma kelo pesa maber. Yien achiel mar maembe nyalo nyago olemo marom nade? Kaka thurwa ka maembe nyak diriyo higa. To kaber korite maber bomiye chiemo maber, maembe nyalo nyago olemo 500 nyaka 1000. To ng'enyne wajoyudoga 500, 600, 1000 no to mana koro maembe mosetiko higni kata 15 kadhi mbele morit kabisa mosekoma. In kaka jalno ma bende osebedo ka puonjo ji kaka ginyalo pidho olemo mar maembe ni. Gin ang'o kata rita mage ma in iwuon isebedo kitimo mondo at least kochopo saa keyo tiyudo ka bende maembe gigi gintie makata kitero gi e chiro to be ji ng'iewogi? Maembe wasebedo ka warite yore mopogre opogre. Watimo ne pruning season ka season, matiende ni koth ka koth watimo ne pruning. Mar ariyo wagoye yath mondo wakonye kik tuoche mang'eny mondo make, to kod kudni be nyalo kethe. Mar adek, maembe be wabete maber kendo wadoye to wamiye nyaka manyiwa mondo oyud chiemo monyalo nyakgo maber. Kari ka in gi kidienje adiwa to mage ma inyalo nyiso ng'ato ma bende samoro nigi gombo mar pidho maembe mondo chak godo? An gi kidienje mang'eny mag mawembe. An kod Tommy Atkins, an kod Ngowe, an kod Van Dyke, an kod Apple, an kod Sabin, to gi mamoko. Mak mana ni anyalo narrow down to varieties 4 mabeyo maneno ka osebedo katimo maber ka. Tommy ber kabisa kendo nyak, pod ok oletwa down. Ngowe bende ber. Van Dyke to kod gi Apple.
Sana sana maembe to lure kod kapono odongo kamoro motuo kabisa to onyak mamit kabisa. To mar ariyo, maembe bende ni kod ladha mopogore opogore, to miyo opogore gi ngowe. To mar adek, nitie fertilizer kata mana madini ma ka watiyogo, especially kitiyo kod madini miluongo fertilizer mar potash. En ye moloso olemo doko mamit. Koro kidwa timo kata mana spraying mar foliar feed, kata idwa timo top dressing, titiyo kod potash. To potash en responsible, oloso olemo doko maduong', maler, ma shine kendo mamit. Maparo ni mano ber ka jopur ong'eyo. Erokamano. Kia ka bende nitie tuoche ma samoro thagie e pith mar olemoni? Maembe nigi tuoche mang'eny, lakini ariyo ema ji onego bedgo careful ahinya. Matiende ni ka inyalo deal kod tuo miluongo ni downy kata powdery mildew, ma en to ngowe mohingo kabisa. Mano be aparo ni ng'eny jipur kia to ber ka ng'isogi. To mano idil kod tuo achiel moketho maembe kabisa. Tuo mar ariyo en anthracnose, ma kendo en to tominie ma kendo oluore kabisa. Kidil gi tuoche ariyogo, titieko shida mar tuoche mag maembe. Nitie mamoko mok serious, ariyogo ema serious. To katieko kanyo to kudni ma serious ma bende osebedo ka chando jopur, mosekelo shida e maembe maduong' kabisa, sana sana kuonde mipidhe maembe kaka thurwa ka, en fruit fly. Ochando watermelon, ochando avocado, ochando maembe, to ka ok idil kode, ka ok inyal yudo kaka itieke, to ok inyal pono maembe mayot. Koro season maembe nyak diriyo Siaya ka. Maembe wapono chakre November nyaka Januari. Kendo wapono maembe chakre June nyaka August. Yes. To korka chiro in iwuon in gi jogo mitero negi ga maembe, koso igonegi mana dhok ni maembe gi to koro gin ready, biuru uomgi gi e puodho ka? An kod jogo mang'eny mong'eya, bet asepidho olemo mang'eny matinde koro ji ong'eya, koro marketing tok chanda ahinya. Ji biro wero, to jok ma bende dwa na supply gi be nitie, otende moko bende atere olemo. Koro kan kod shida maduong' ahinya e marketing. Mak mana ni dagombo mondo akwa jopur wetena ni wariwre uru mondo waduto i cooperative society, mondo gigo mwapuro wayud yo mayot mar timo marketing. Timo marketing ng'at achiel ok yot. Ka ipuro to in achiel itimo marketing. Wabed uro organized, wabed i cooperative society ma active, mondo marketing mar olembe mwapidhogi obednwa mayot. Erokamano ne jalno ma bende osebedo ka neno chenro ni. Wadwa kawo dakika moko machuok wadhi e yweyo, aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Wanyiero kodgi, waywak kodgi, to waneno kaka hera dongo e kind apaka mang'eny. Kanya kwara mama nat nyok bikendi gi jomomeo, asingre ni anabro timo gimoro amora manyalre. Chakre chakruok nyaka e fwenyo wach maling'ling mogik. Kenyni biro rumo mana kamano nikech wan ok waherre ni VAR. Anabo bedo kaka jawasiki e kenyni. Jot noketie tem, wachopo e giko. Bang' ndalogi te, hera manie kind johera be biro tony. Nyaka oda mani atari ni abro weyo mago duto, nikech kulwand kaur dilo onge ng'ato matugo ga kode. Kik episode mogik mar Choti Sardhani Bai, mana e Ramogi TV.
Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Machiegni kendo nyaneno marwe kidieny mar ariyo ka bende adwa nanyisi ni pod antie mana Siaya County. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit pith mar olemo mar maembe. Tineno kaka go pos. Jowadu winjo ni maembe ni nitie kaka omit kabisa. Koro kidieny mar ariyo ni wadwa nyiso kit maembe ma kata kidienje ma bende yudore e puodho kar jaduong' Agunga kae. Wadhi uru. Tindo lakini mit bomit. Kati use omit kabisa kendo en garufu momito. Kati use pesa matin 2020 you still get your money. Nikech unyalo go. Wadhi Ngowe. Ngowe en achiel kuom variety maber kabisa nikech joma loso juice ohere. Nyak bendo nyak madongo. Gima hero go Ngowe en ni kosekalo stage mar flowering to onge kendo tuo moro machande. Iyudo ka kudni kata mag fruit fly ok ohere. Koro chendo mana samo timo flowering kende. Emomiyo en one of the varieties mag mangoes manyalo miyo ng'ato a lot of money. Koro ma wach ni achiel inyabedo kiuso pesa diwa. Sama gidongo ahinya kaka magi to wauso around 50 shillings, 40 shillings, nyaka 30. En ok oduog piny mar 30 shillings. Yes, kech ogolo fruits madongo. To kendo mabe kiuso ne ng'ato to in sure no ok bi duoko ni wach ne maembe ni ayudo ka nitie kudni. To gimomorago ne wachako pono gi October. Nyaka sani wang' ni maembe nyak kabisa kendo nyak for a long period. Kirito gi yath, irito gi yor tuoche. Nyoro wayudo kaka ni wadil kod tuoche omiyo wang' ni ne waneno pesa maber. Ma koro Ngowe moro cha? Mae be Ngowe. Koro wadhi Tomi. Tomi achiel kuom maembe maber kabisa. Nikech obendo nyak mang'eny. Chiro bohere. Ng'eny. Ma koro wasepono ng'enyne. Chiro bohere. Kendo obendo chayo tuoche. To en mana noluoro tuo kudni miluongo ni fruit fly. Kokirite to kinyal pone maber. Yes. To apple to nyicha neno nyak kabisa. Mambele go to gin wasepono gi magirumo. Koro wadong' kod Tomi, Ngowe to kod Van Dyke. Yes. Agi are ready for the market. Kata mama mulo. Ma podi. Mano tegno dhi chiek. Koro gima timre gi mangos ka koth ochwe. Koyudo ka mangos ni gin ready to mae matimre obarre. Komodho pi to barre. Koro idwani ka ber to ka koth dwa chwe to mangos ma ready igolo ipono te. Nono tinyalo bedo kod losses ok ber.
Koro an kod varieties 7. To matimo maber kabisa gin 3. En ngowe, Tommy, to kod gi apple. Van Dyke en achiel kende, mano ma Tommy. Yes. En nyocho nyak mohingo yath bogo piny. No nyak kabisa. Mohingo yath bogo. Bendo nyalo golo moloyo 500 yath achiel. Yes. Another thing ma benda nyalo wacho maber ka jopur ong'eyo ni maembe base ndalo modwa chako timo flowering to negi gone yath mar fruit and flower mondo gol maua mang'eny, mondo nyakni mang'eny. Koro kata kigone yath yiende mag tuoche gi kudni to nosenyak mang'eny manyalo miyi ohala. Tinya nyisowa ni chiro mar maembe gi kinde ma wantiere ni ochalo nade? Nyanza waka tanyalo wacho ni chiro ma maembe opoko chendo nikech maembe michamo Kisumu, michamo Siaya, michamo Ugunja, Bondo wuok mana Ukambani, wuok mana West Pokot. Market chiro pod duong'. Chiro duong' ma gima pod waonge go en production. Mar ariyo gombo ni jopur oriwre mondo gibed gi cooperative society mondo seche makoro maembe ng'eny to wayudo yo mwatimogo marketing mar maembe mayot. Mano en achiel kuom gima ka Siaya ka jopur to kod county government gi Minister of Agriculture onego tiye motegno mondo wakony jopur mosetiyo matek mopidho maembe. Erokamano. In iwuon kari kae kata i puothi kae bende inyalo uso ne ng'ato kodhi mar maembe, to ka dipo ni uso inyalo nyiso ni samoro inyalo bedo ni use gi pesa di? An to kalos kodhi mar maembe, an apidho mana maembe, auso mana fruits. Mak mana ka ng'ato dwaro kodhi tatimone linkage kata nyalo tude gi joko man kodhi gi kodhi. Jo Minister of Agriculture njo osekonyo jopur ma Siaya maloso kodhi 11 moseyudo certificate mar jo KEPHIS. Omiyo kodhi ni Siaya ka moromo. Ma ng'ama dwaro to wang'ise mana kamodhi kawe kodhi. Erokamano. A spacing mar maembe ki awach ni kae gimoro chal nade nikech aneno ka be gichal ka gima giroma nafas ka ber ahinya. Maembe ok en cham ma ibro pidho kawuono titiekrigo higa mabiro. Maembe en gima ipidho mondo tiek kata higni 100. Omiyo kaber to jopur mondo maembe spacing moromo ma katin to nego bed mita 8 nyaka mita 10 kowuok yath ka yath. Mak mana kamano tek to inyalo pidhe kata mana mita 6 kata 7 to nitie teknoloji mitimo mang'eny ji pod kia miluongo ni changing the season. Ma higni 3 moko bathe koni kende chakre tung' nyaka tung' ema nyak. Kendo bang' higni 3 kendo koro ji dok kocha. Koro mano tinyalo timo kata mana 5 meters by 5 meters. To mane ma jo Israel tiyogo. Yes. To maembe dwaro pi mang'eny koso en olemo mabende kosemoko to en sawa? Maembe ok dwa pi mang'eny, emomiyo dongo Ukambani piny mang'ich, emomiyo dongo maber coast piny odongo piny motuo. Ukambani otuo, Makitui otuo, to coast bende otuo. Emomiyo maembe to kudwa pi mang'eny. Emomiyo maembe maimbo timo maber kabisa kata moloyo alekwa ka. Emomiyo en achiel kuom kothe makane ber to jo Luo kata jo Siaya onego chiegni nwa pidh maino wate nikech en cash crop manyalo kelonwa mwandu mathoth. Erokamano. Higni mabiro ka kinde nitie en paro mane ma in godo gi puothi kae kata kari mar olemoni? Kama sechope kod olemo, an koro adwa mana donjo i value addition. Adwa chopo kama koro abro timo value addition nikech an kod mananas,
an kod rabolo, an kod maembe gi mamoko gi watermelon. Ma kachako timo value addition taparo na nyalo dhi okang' moro maber kendo anyalo yudo pesa mo mathoth moloyo mayudo sani. Ne jogo masemoro dwaro no bio yud puonj kata tiegruok iri kae, bende nitie odiochieng' ma inyalo wacho ni keto thenge mondo ji aina gi obi malimi? Erokamano kuom penjono. Pile sana chieng' juma ngeso, Saturdays en odiochieng' ma jopur bende ging'eyo. Ng'eny jopur ma ose interact koda ong'e ni kidwara tibiro ka chieng' ngeso tiyuda. Ma ng'ata man kod thuolo ne kata ka gigona sim tanyisogi ni biane Saturday. Mwatime puonj kendo wan open, ng'ama dwaro biro ubira to wapuonjre mondo wager pinywani mondo ji duto kata ng'enywa opidh olemo nikech wan gi potential mang'eny ma pod ok wa exploit kaka joluo, kaka josiaya. Erokamano. Ne ng'at ma bende neno chenro odiochieng' ma kawuono to samoro deher nomany kata tudre kodi, bende nitie kaka inyayudi, obede mbui, obede simu, obede email? Namba na en 0725 01 81 94 gi dholuo en 0 7 2 5 0 1 8 1 gi 9 4. Erokamano. Wach mogik ne jalo moneno chenro odiochieng' ma kawuono. Wach mogik ni jogo duto moneno chenro ma kawuono en ni pur ber. Wapururu, walos pinywa, wabed gi chiemo, wabed gi pesa, kendo mondo wabende wachopi okang' moro ma chieng' moro Siaya nyalo export mangoes to European countries. Nyakwara Mugiajong, mae kit olemo ma bende kawuono ne wawuoye e wiye, olemo mar maembe. Ageno ni yudo puonj 2-3 ma bende nyalo konyi in jalmo ma bende samoro ni gigombo mar pidho olemo mar maembe. Daher ni mondo akaw kindeni mar goni erokamano in jalno ma bende nosebedo kodwa chakre ne wachak tayo chenro nyaka sani wachopo giko. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oro ote machuok itiyo gi SMS namba marwa ma en 23 kata inyalo oronwa email ka bende itiyo gi email account marwa ma en purgiohala@royalmedia.co.ke. To nikech sani bende wayudore e mbui mar TikTok, inyalo yudowa kono bende mana pejwa mar Purgiohala, ka kono bende nitie gigo ma bende waketo ni wuon jalno man gi gombo kata jalno mohero pur mondo yude puonj ma bende biro konyi. Ka ruoth oyie, wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Pur gi Ohala, donji e viewsasa.com.